Kevin, bende mae gima ukono joma tindo ka giikore ne tije machalo kama, nikech ok uik mana joma tindo e thuolo mag tije. Nitie joma dongo, joma tindo gi jok ma hikgi nitie diere. Kinde ma uikogi mondo mi gidonj kar kacha, mondo mi kik giyud stress, nikech gima Jeff wacho ka dipo ni obedo exposed ne hostile environment machalo kama, en gi jok ma wacho kata ni an gi mental health issues. Yes. To bende joma dongo ibo penj ni mental health issues gi to gin mage. Osuptal bende ok cover kata weche mag mental health, samoro ikori ni mano onge cover ni ka dipo ni in gi cover mar osuptal. Gichal nade? Bende uiko jogi ne tich kaluwore kod igni mopogore opogore mantiere kuonde mag tich? Yes, erokamano Cleophas. Nitiere gimoro mowacho ni lwasi mar tich. Lakini kapok wachopo kanyo, adwa ni mondo wabed gi understanding mondo wang'e ni jogi gin joma chal nade. Nikech jogi gin disruptors, ginyalo mess you up. Not in a bad way, even in a good way. Yeah? Koro, in my own understanding, wasebedo gi generations adi madongo. Iyudo ka wan gi generation mane gin gichoko, the gatherers. Tiende ni iyudo kaka, for example, ker mokwongo ma Kenya, mar ariyo, kata mar adek, iyudo ka gik mang'eny iluongo gi nying gi. Gin gi lope, gin gi mwandu, gik mang'eny ailago. Kaito wachako waduogo bedo gi generation miluongo ni the generation of managers. Tiende ni gin koro ne girito mwandu mane jonyuolgi ochoko. Iwinjo gi Raila no. Koro gin iyudo ka ok ne gigadha mang'eny ahinya, lakini koro gineno ni mane jonyuolgi ochoko ka endelea bedo kacha. Kaito the third generation ma koro sani wantiere iluongo ni the scatterers. The scatterers tiende ni wadwa ng'eyo kila kitu. Ineno gi Raila. Tiende ni kata insani iyudo ka nitiere kazi ndi moro kata wuodwayo moro. Pok wuoyo higni ariyo, koro penjo bwana ni en wat na yes, lakini wakonyore nade kapok wawuoyo higa ariyo. Koro iyudo kata nonyalo rucho namba ni e simbe. Koro kanye ma wantie. To ahero penjo mipenja nikech nanyiso Lilian kapok wachako ni kata sani an gi cases mar ji adi, rowere adi, monyisa ni bwana an arito mondo chula. I hope ni one of them is watching. Arito mondo chula, lakini ene tich. Arito mondo chula mondo awe tijni. To bende ki insist, abro bloki, abro nyisi mana bang' dwe kata dweche ariyo. Mano iluwo kode kike, osegoni no daweyo. To kidhi mbele obo block na obo block mondo kika geno we tich. Ineno gi Raila. Koro wan kit tiegruok mwamiyo jogi kata puonj mwamiyo jogi. En kako nyalo yudo to gi kako nyarito. Iwinjo gi Raila. Nikech Lilian bro nyisi, ang'eno bro wuoye mano matut. En very expensive ne ng'ata mandiko ji tich. Ni omi tich wigni, to wik manyien ochako riembi, ama iweyo tich, kendo chako manyo ng'ama chielo. En very expensive. Koro wan mage kako watiego gi, mondo at least wang'i kaka wanyalo ensure ni the labor industry doesn't fall. Erokamano ahinya. Lilian, iwinjo kaka iiko gi